Kendo jokanyo e sekta mar ohala mar wuoth obwogo mar bago ng'anyo ka dipo ni piny owacho ok ogolo oko osuru manomed e mo mag nyamburko mong'ere kaka fuel levy. E romo mane gibago kod jofwambo, jokanyo ogolo okenge 5 ma gidwaro ni piny owacho mondo otim, kamoting'o nono meto mar osuru mar fuel levy, lokruok e sekta mar wuoth, chako okenge mar tieko mibadhi e sekta mar wuoth kod keto lokruok e duol mochung'ne arita e pacho ka NTSA. Gimiyo piny owacho odiechienge 7 mar winjo ywakgi kendo gibuogo mar bago ng'anyo ka piny owacho ok owinjo ywakgi. Sirkal okelo kiling'ling' e weche mag mafuta kogole kuom Sh18 kodhi nyaka Sh25. Mwawacho ni mae ok en gimoro man kare, nikech sama niluongo jokanyo mondo jokanyo odhi owuo, wan ne ok oluongwa. Koro gimomiyo iketo gigi to wan ok okaw pachwa, ok en gino mwadhi yie. Omiyo koro wachiwo ndalo 7 mondo mi sirkal owinjwa kendo gole oko. Kosegole oko to kanyo wanya wuoyo, to kapok ogole oko to wawacho ni koro wan wabro magolo kokwa. We are consulting with the lawyers. We have asked the lawyers, and in fact we are writing to the Law Society of Kenya so that we can agree on how this illegality should be corrected, because you cannot increase or introduce a law and gazette it, because already there is a gazette notice. And this gazette notice, everyone will tell you that it was done on 10. The Constitution requires public participation in matters touching on mwananchi, of which we have not been involved. In fact, the budget was withdrawn. Why should they single out the transport sector?